Kenya ka. Ano oyo mana kiasa moro mana ka Eric ong'eyo nikech bende wacho na penje ne wendo. Eric koro we achake gi penjo mopenj gi Ruth Nitie chieng. Bende nitiere ywaruok samoro sectors mag mutiyo. Ruth chal nosetimo nonro matut ahinya gini. Asebedo jakom mar Kenya Security Industry Association igni 6 mokadho. Ne aweyo iga mokalo dwe mar adek tarik 31 kan wadhi AGM. Ana wuon emane adwaro weyo. Jokanyo to ne dwaro ni monde ne pod adhi mbele. To jalupna mane awene tich en jarachar. Koro jarachar ni nokao tich kuoma. En gi kambi mare bende maduong' e piny ka. Koro wachore ni jok ma jodito e piny owacho nicho nyise ni ka ok ochung' kodgi e wach mar 30,000 ni tidhi mae kalatese ne momiyo en e piny ka. Koro miyo nitiere pogruok sani nikech piny owacho wacho ni gidwaro gik ma Fazul wacho ka joma nyalo chulo gin kembe mag jorochere nikech ka gidhi laro tich tichulo gi king'iyo ni gin kembe mag ang'o mag jorochere. Omiyo Ruth chal nono gimoseng'eyo. Weche mag ni to onego chul chuk-dar onego ti seche 8 kosa 12. Mago onego bed ni biro koro e regulations ka. Nikech kawuono chik wacho ni giti seche 12. 12 kinyi nyaka 12 odhiambo. Mano kaluwore gi chik mantiere. Mano kaluwore gi chik mantiere sani. 12 odhiambo nyaka 12 gokinyi. To of course onego bed ni chik dwaro ni ikwano negi overtime mar seche 4 go. Mana kamano koro to Esbon Omolo en osiepna ano jakomolo FCPA ogonwaga kwano e sekta ka. Kata en odhi bedo no onge gi tich kuo wuok e tije gi get ang no go kwano kure. Omolo kaka bende ko tenre koro karamna lalo tije bende ni sekta mar chuk-dar mago mag jigi wegi kembe mag jigi wegi. Nekech wandeko ji 2.5 gi nus. Dhano 2.5 gi nus kaka wuono bedo ni onge tich. Tibro na po e dhodi godhiambo kidonjo kobiro odwa nyuka. Maundu bro medore. Koro piny owacho be nyaka nena maler. An pok aneno piny owacho mowuok niya ni wan to koro wadwaro monde tije olal. Ma dhi bedo na piny owacho mokwongo kara kamane pachgi. Emomiyo wan pod wakawo ni mama na pach rawera miluongo ni Fazul cha. Emomiyo nye kembe gi ondiko barua ir minister. Chik wacho ni kosendik ne minister barua mano appeal. Koro Fazul ok chak wuoye gini. Fazul pache rach nikech yudo ka barua ni nyo golo nyoro. To nyoro nyo sechako go simbe kendo ndiko barupe ne migepe mawarito. Ni ngan kambi ni wasema lesen ang'o momiyo pod gin kodi. Kambi ni wasema lesen ang'o momiyo pod giriti. Wasema gi lesen gol giuru piyo piyo. Yawa nitie notice kata kambi chok nya chiyo to wacho ni wuo gibro dhi e commercial court kiny tikwaye notice. Chuk-dar ni enti dwari yembe nang'o odhi kure. Nikech kambi manyien mabiro cha obiro ka en gi jogi dhi kure giseolo pesa e bank advance moro maging'e ni kwachule dwe ni tidhi ng'ade. Manyiso ni koro okang' ma kamano kodhi mbele koro maloyo kata mana chuk